Live Chenro Kuku Mar Wach Lolwe Tv en nyadende mochung' manyo kom nero mar bedo woman rep e Siaya County en achiel kuom jidene ko bende mwacho ni jok matindo mogik e gwengege kuma Kaluo koniri e kom maduong' machalo kaka woman rep. Mano manyiso ni jok mamine koro wuok oko kendo giwacho ni telo en gima nyaka gidhine gikedne kendo mondo mi gimaki. Onyisa oko mar yamo ni en emodhido nyaka woman rep ma Siaya County e yiero mochande 29 dwe mar 8 higa niri. Live nyinga en Haron Otieno, wendo na en nyadende Emma Akinyi Ogola. Onyisa ni Haron osebete siasa kendo samaloso kod nieri en emodhi bedo woman rep mar Siaya County kalure kod en owuon. Emma, idhi nade? Adhi maber. Nyingi en Emma koso Immaculate? Emma. Emma Atieno Ogola. Emma Akinyi Ogola. Emma Akinyi Ogola. Okay, ng'wona. Iriyo na duchi mano tiri nade? Odiochieng' maraber, ariyo maber. Emma, ni tinyalo penjo ni Emma en ng'a? Ng'ama dwa ng'eyo Emma en ng'a? Emma en an kae. Yes. An 25 years. An jegni 25. To awuok e gweng' miluongo ni Komenya e Alego Usonga constituency, Siaya County. So asomo Ng'ia Girls High School, kasta the University of Nairobi. Kama be nan jatelo. Yeah. Inya Komenya Rabar. Komenya Rabar. Okay, korgi jalendo moro mafasi nwa tupi ja Komenya. Yeah. Okay, iwuok kani dongo in nyako ni wacho ni somo Ng'ia Girls as the Nairobi University. Sama ni dongo lek mar bedo ja siasa ne ntiere kumi koso? Nenitie lakini okahinya odhi to biro mana bang'e sana. Kar kanye mwacho ni oyo katu kora chopo adaro mondo maybe atem gik mag siasa gi kar kanye maneno ka le kata gimone dhiri mondo ko idonje siasa kane university. University of Nairobi. Primary ni gimoro da bedo ya siasa, secondary ni onge nyaka chopo university. Nenitie lakini koro noka pusha ahinya ama nido ere gima nido bedo kane tin sama ni dongo wan mokumo nowacho ni adana be donga be bedo japuonj, mokumo nowacho na dongi be bedo daktari. Idi dongi da bed ang'o? Nagombo bet pilot ama aeronautic engineer. Yes. To gik moko nokethore gi kanye koso ni weyo gi kanye? Gik moko nokokethore lakini hapa ni interest no the more shift ama ni kar kanye ma yani okay ere kaka iweyo bedo engineer michaki duogi donje siasa ne ntiere ng'ama no dhiri kata ng'ama ne oseriyo ka siasa koni eri koso chunyo chido nade mocho ni oyo ato koro engineering kora wera godo koso ne number of grades no kekalo monyatere timo engineering? Na kombo the timo engineering, aeronautic engineering. Yes. Outside the country. But anya wacho ni maybe no kayudo opportunity mar dhi. Lakini manigi manichunya gombo kod ng'ani bang' mano to atimo course mar University of Nairobi. Ko university some ang'o? Asomo course miluongo ni Leather Science and Technology. Ma iriyo mulang'o? Dana moro winjo to Leather Science and Technology nya kwara somo? Yes. En chemistry mar leather kanyalo wacho. Leather mitwango do woche ni eri. Iwacho ni ntiere ne telo mar university, ne telo mane university? University of Nairobi nitiere body mar women students miluongo ni WOSWA, Women Student Welfare Association. Koro na secretary general mar Women Student Welfare Association WOSWA mar university te. Ya kuom higni adek. Manigo campaign motegno university momi kom nieri. Mayode. Kar kanye ma ni neno ka koro achino oyo kweda mondo miwe siasa ma university chande mara mondo midonje siasa koro mar midhi yiereji kata ng'wech mar Siaya County? Kana ne higa mara 4 katieko. Lakini kata kana ne higa mara 2. Yes. Nan gi lek no en mana ni ne podi alwor matin. Lakini kana chope higa mara 4 to kora mwani adhi. Joma neni kata jok mosebedo ka gombaka kana wacho ni biro bedo chenro nieri. Dhano wacho ni Emma pod tin ahinya no nego were goch mag siasa do kongo chako sombe ni otimo karia mare mondo matin e kibire gineri. Be neno ka gima idonje siasa chon ahinya?
Ok adonje siasa chon. Anyalo wacho ni ka Nyasaye chweyo ng'ato, kila ng'ato nigi maisha ne. Nitie ng'ato ma en obo donje siasa ka en 80 years to succeed. To nitie ng'ama dhi donje 20 ka en higni 20 to kala. To nitie ng'ama donjo ka en higni 40. Koro kila ng'ato nigi line mar maisha mare. Koro ka line ochopo to chopo. Mari ochopo sani. Mara ochopo sani. Kala indi ochopo mar siasa to chopo. Inyalo donjo ka in higni 40 tichopo, 80 tichopo. En bende wacho higni 25 ochopo. Line mare mar siasa okoni en emodhi bedo woman rep mar Siaya County kendo sache ochopo. Party mari en party mane mheshimiwa? Party mara iluongo ni Maendeleo Democratic Party. Yes. Ang'o miniyiero party ni eri notimo nominations nichako bedo jakanyo mar party ni bende karang'o mheshimiwa? Nang'ira gi party leader ni chon matin. Apani kapod an e university. Koro nitie kaka no mentor kendo nitie seche mabe no ora represent party. Yes. Koro ndalo no nokang'eyo na dhi chung' gi party no. Lakini kana ng'eyo nikech nowacho no dhi miya direct nomination. Alafu fees mar nomination be no dhi moduoko na piny. Koro ing'eni king'iyo kaka pod arom ni naonge pesa mang'eny sana. Koro ing'eni kana yudo ng'ama at least oyie konya, oyie reduce na, yana neno ni adhigo. Yes. Ma oloso kodi onyisi wacho ni oyo kar kae koro kama chope ni eri and koro adhi mondo mi abedi kata koro ing'ado gi chuo achiel ni dhi mar mondo mi koro imany kom ni eri mar umanda ma Siaya County nikech ticket bino mi manyalo dia. Ni chulo pesa di? Hapa ni nachulo mana 2000 kende. 2000 kende. To fees mondo bedi ji nachulo ni pesa di? Nachulo na nena 50 gimoro. 50 something thousand. Okay. Mheshimiwa seche mang'ado chung' madam no manyi komoro nyaka bede yie kuma samoro ng'eyo to wacho ni oyo atumai mara timo na jopiny to nikech telo makama samoro segore piny. King'iyo telo mar mheshimiwa Dr. Kisi Nombaka ineno chopo Kenya chopo Siaya County kar kanye. Ben telo mimor godo kako setiyo na jopiny koso kimor godo? Kuom adiero kamor go lakini kila ng'ato tiyo mana kako nyalo. Koro kanyal goya ahinya ng'eni ng'ato nigi level ne monyalo chope. Koro en be kamo chope ne mochope. Koro kamo chope ne ma adwaro ni mondo koro atine jopiny akaw kamo chope no. Mondo atine jopiny achop kama aneno nonego be no chope. Sisi mwacho ni ng'ato ka ng'ato tiere koda gi level mare no kidani mondo be goya ahinya. Okapani wacha dieri ni ng'ato tiyo en goyo ng'ato kata wacha dieri ni ng'ato kotie en goyo ng'ato. Ang'o minyalo siemo mikoni oyo kar ka erito mheshimiwa Mbaka ne waparo ne dhi timo kama to kotimo na kaka ne waparo. An gima ng'eyo ni jatelo NGAF National Government Affirmative Action Fund nokel mar mondo mi okony mine, joma nigi disabilities gi vijande. Lakini kuom higni 10 pok aneno kendo pok awinjo gima fund no setimo ne ji malong'o. Pok aneno kendo pok awinjo. Okay, ma ineno ka pesa ne rokotiyo go maber e Siaya County. Rokotiyo go maber. Okay. Onge kata gimoro achiel minyalo simo wacho ni mai to timo godo maber? Apani nitiere chirni achiel ariyo adek mogero. Ya ma ka ng'ato timo gimoro to be iwacho no timo. Lakini nonego tim moingo kanyo. Kopore koda gi chia mare. Kopore koda gi tich mare macho no kutiyo mbele koda gi pesa mar ngafa. Ang'o kendo minyalo simo wacho ni oyo mai rito mheshimiwa kotiyo maber to mai to tiyo maber. Gimotiyo maber malong'o to okane sana kopogre gi gero chirni achiel ariyo adek. Ing'eni ka ng'ato nie position mar power ma omiye power gi jopiny onego bedni kata ka pesa ma seche moko nya wacho ni pesa imiye ichiwo matin to en e position monyalo dhi kwayo pesa kamoro, onyalo kelo organizations mabiro konyo jopiny koriwo gi pesa ma government chiwo cha. To koro ing'eni mae okane malong'o kata women fund nitiere pesa monego bed ni chopo ne japiny man mama ma jabedo matimo ohala mar aswekra to pesa ni go ok chop negi kamoro amora ma wuothe
asewuotho kaluoro Siaya to kapenjo gi to onge kamoro amora mosenyisa ni pesa no chope. Koro neno kang'eyo ni notimo pesa no nade ama ne chopo kanyo. Okelo penjo mane in kapono no teri itiere koda gi network niri inyalo tiyo godo maber ang'o benda timo ne Siaya County kachiel to kod projects gi komi get ne kelo pesa mar ngaf dera mondo mi iwon e tim mbele competitors magi ipani ine mi ber manyalo dhi logi te koso jogi kisa moro nyalo loyi. Hold that thought live e chenro mari mar Kuku Mar Wach nyadende Emma Akinyi Ogola e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach nyadende Emma Akinyi Ogola ochung manyo komnire mar bedo kaka Woman Rep Siaya County kama maksaniri ko daktari Dr. Christine Mbaka. In fact ko penyeto mheshimiwa Christine otiyo kosoko tiyo wacha ni gima ber motime Siaya County to kone kata kamano nitiere matin wanyalo goye wange mawach ni maka eno time ni uno biro mondo mi otim maber moingo kanyore. Nyinga en Harono Tieno to ma en chenro mari mar Kuku Mar Wach e Lolwe TV nikech gini en marwa. Mheshimiwa king'iyo gige kima na penji kacha ne scorecard mar mheshimiwa Christine Mbaka wachakar kanyero e 0 to 10 inyalo kete kar kanye 2 ariyo ewi 10 igni 10 mheshimiwa Mbaka osetiyo godo inyalo miye 2% manyise mana 20%. My goodness. Inang'o mera dhi timo pogore mokwongo? Yes. Minena matimo helni matindo tindo. Adwa ni mondo Raila wacho ni dhi miyo kila ng'ato 6,000 jogo mok nyal. To an kaka women rep ka giyiera to minena matimo ohelni matindo tindo adhi miyo kila ng'ato 2,200. Pesa ni kata dhi hol kama dhi gole ane mang'eyo. Koriwre gi ma government chiwo. Yes. Adwa migi promise achiel kawuono e national television ni adhi miyo minena matimo helni matindo tindo 2,000 per month e dwe ka dwe. Mano pesa medhi ndiko ne nyaka chieng' wuogi office. Nyaka chieng' wuogi office. Okay. This sustain nade mheshimiwa? Adhi riwo gi magolo kuom donors. Yes. Yeah. Ini gi network kod donors. Yeah, ngi network kod donors. Okay, ang'o kendo medhi timo? Mano minena matimo helni matindo tindo. Nyithindo mine ma mondlieti be 2,200. Jodongo koriwre gi mimiyo gi cha gina medo gi 1,000 wiye. Mamano pesa medhi miyo gi. Mamano pesa madhi miyo gi e national awacho kawuono e Yes. national television. Kage miya kom madonjo Yes. 100 days mokwongo. Yes. Pesa no donjo. Ng'ato biro penjo ni kopogore koda gi mairi gik moko machalo kaka pesa mag ngaf mabiro godo. Projects magi miketo mbele midani nyaka time Siaya County. Projects ng'eny. Yes. Kanyalo chako gi mokwongo. Kata kopogore gi projects. Yani iyudo ka seche moko kamoro kaka Sembo. Jo Sembo pidho maembe mang'eny. To maembe ni dhi to kethre ne gi e puodho. Seche moko gitero akala e chiro ama e chirni machiegni kanyo. To maembe ni ok dhi dong' kotow. Ting'ene nja ohala mane gima ong'iyo ni mondo opuonj go nyithindo somgo pidh go nyithindo. Seche moko dhi e chiro to mane gima oyudo kata siling 20 kende. Yes. 20 to en gi nyathi monego bed ni dhi e secondary, en gi nyithinde primary, to en dhako machiliel. To onge ng'at moro madwa konye, manyalo konye. Koro adwa wacho niya, gimoro aina no, mon mapidho maembe, mapidho nyanya, adhi kelo negi gimiluongo ni market. Koro ng'ano manigi maembe, ogolo maembe puothe, to okelo na, to an matero ne jok madhi process maembe go. Koro onge mama mora mora ma chieng' moro noywag ni maembe na kethre puodho, machunga na nagolo kodhi, nyanya na notow, aloda okodhi e puodho. Yeah, mano mokwongo. Yes. Mar ariyo, iyudo nitiere gimiluongo ni kosalo. Iyudo ka mama odhi to oholo pesa, odhi otim go ohala. Pesa ni seche moko odhi ohole to odhi timo ohand rech, odhi nyiewo rech, to seche moko rech ni odhi to nyiewo to ok odhi. Ama odhi waro nyanya, odhi waro alot, to kotero chiro to ok dhi. To godhiambo ting'eni onego bed ni oduoko pesa cha. Koro adwa wacho negi ni adhi kelo negi women fund.
madhi boost ohalni gi go. Koro amiye pesa moko dhi duoko machalo grant. Pesa ma okao to timo go hala to koduok. To ken mama mopidho nyanya to nyanje go be okelo na animatero akao ng'e kama dhi tero gi company ma process nyanya go gi kaina go. Moko be wa export. Mheshimiwa, gima tamo ng'ato nyama winji en ni ka pesa midhi miyo joma dongo 1,000 inimiye kuma idhi gole. Siling 2,000 midhi miyo mine inimiye kuma idhi gole. Gige kuma gisa process magi ini wuone miye kuma idhi tere. Ng'ato nyalo penye to mheshimiwa dak gonye di tuo dak wachno diri ni oyo pesa dhi ro ka gi ka ohandu kata ginene gige kuma unyago karkari bende adhi kawo gi adhi uso gi kambi makamairi. Ang'o miyo ipando sources mar kuma idhi gole pesa to gi kundu mak chiro midhi tere gigi. Okapan, chiro madhi tere gigi nitiere companies mang'eny ma process gigo. Tawacho ni wanyalo kata export, watere pinje maoko. Iyudo kaka pinje kaka Qatar, Arabian countries, dwaro mana maembe gi, dwaro mana nyanya gi. En piny ma gik moko ok gipidh gik moko. To opportunity mar mondo jowo yudo opportunity mar tero gik moko kocha ematek. Koro adhi loso negi market, luongo ni market. Adhi loso negi chiro. Adhi loso negi chiro. Okay. Koro wakao gigi to watero kocha. Mheshimiwa, thuolo mokalo chien, ang'o misebedo kitimo? Asebedo kan gi ohala mopogre. Machalo kaka magi? Machalo kaka supplies and workshop be Nairobi. Yes. Nikech gima kelo penjo ni rodung sama pok idonje telo mondo mi be telo komoro. Ang'eyo ni pod in ng'at ma yien alum quote and quote ng'ama pod tin. Jagni 25 to be nitiere kamoro minyalo wacho ni oyo isetemo loko ngima oganda directly kata indirectly momiyo ng'ama neni sani onego wacho ni oyo ma iri ng'at monego mi kom mondo bed kaka woman rep e Siaya County mheshimiwa. Yeah, asetimo gigo mang'eny ma mokuongo. Kisungu wacho ni spearhead. Asetele campaign moro mar duoko teenage pregnancy piny. Lakini mano ne watime coast region nikech kone ma rate mar teenage pregnancy ne ni mala ahinya moloyo kuonde moko. Koro kone mane watime ma I am so happy ni after ne watimo kamano to government ma Kilifi kogolo statistics like 5 months later percentage mar teenage pregnancy nodok piny to ne watime the whole of the coast region. Koro an afil maber ka gimora enano notimre. Kopogre gi mano nitiere nyithindo ma se support mang'eny kata obedo ni pod atin aonge mang'eny lakini an go siepe ma kang'eyo ng'ama kama wacho ni nyathi moro onge school fees to adhi tanyiso ng'ama kama ni nyathini onge school fees kaw mondo chulo. In gi network manyalo koro seche moko ano katime ki an lakini anyalo link akaw ng'ani ongego team ne kama to nyathino yudo konyruok. Ene gi chir mudhiera nyako pod tin lakini en kod chir. Okelo penjo moro maduong'. Siasa en kama weche wachore mopogore. Siasa en kama ji romo gik mopogore. In fact sama lose koni nitiere slogan madhi mbele ni gino kan nyako rep giniri en dhako rep. Ang'o minyalo wache? Wasebet gi dhako rep to onge gima dhako rep otimo nono. Leadership ok en ochuno ni nyaka bed nosekendi e kibed jatelo malong'o. Bed ni kamano jotelo mosebet go dikoro sani osetimo gigo mang'eny madongo sana. Koro mano ok en kisungu wacho ni determinant mar a good leader. Idhi matek idhi chopo kom nieri. Pono no kayudo kom nieri idhi timo nang'o? Pono no kayudo kom nieri adhi riwra gi organizations mopogre kendo pod adhi mana konyo jo Siaya kaka nie chunya. En mana ni ber kayudo komni nikech nitiere seche moko ma nitiere gik moko ma inyalo timo ka ine komno moloyo kionge kanyo. Nitiere seche moko jok moko midwani for example kel kata medical camp kamoro to koro process midwa dhi seche moko ng'ama ni kanyo oneni ka threat koro gimidwa kelo maber cha o cancel. To koro ka in kanyo to gimidwa kelo maber cha ing'eni koro ipushe mayot moloyo kionge kanyo. Koro
kata obed no kayudo pod adhi riwra gi organizations mang'eny mar konyo jopiny nikech en lit ma e chunya maneno ka gik monego timre ok timre kaka ne wadongo cha e kaka pod gik moko chalo. Seche miwacho ni kaka ne udongo cha ka gik moko pod chalo riwruok kod jopiny penjo bende isewuotho Siaya County mangima dieri, isewuotho e sub counties te? Live chenro mari mar Kuku Mar Wach nyadendi Emma Akinyi Ogola wacho ni Haron adhi temo kar manyalo to ponono ni okachopo mabet e komnieri to pod asingo ni pod adhi tiyo ne jo Siaya County kendo network mara ok dhi dog chien. Wacho ni kuom thuolo matin eri kende osetude kod osiepe moko mathoth mokalo mondo mi one ni osekonyo Siaya County kaka en owuon onyalo. Nyinga en Haron Otieno bang' nyiri machuok kende oduogo. In fact yana kika kao break mara ataduoga straight away e wachinieri. Iseluoro Siaya County te koso pok iluoro Siaya County te? Aseluoro Siaya County. Yes, isedhi Bondo? Asedhi Bondo. Rarieda? Alego? Yeah. Ugenya? Ugunja? Game? Yeah. Message wacho ni en Emma kende? Emma kende. Sepogro kitire dumo kutira pogre kod Emma wacho. En Emma kende. Koro inyama na yudo nitiere sub locations mapoka chope lakini majorly asechope every word Siaya. Nyadendi Emma nitiere penjo ma ng'ato nyalo penjo ichung' kod jogi eko mineno ka jok ma thuondi ahinya. Nyadendi Sela Imba mosebedo kalendo kuom higni malach mokalo. Nyadendi Christine Ombaka bende osebedo kacha woman rep 2 times koro gi saniri. Trick mane mido dhi tiyo godo ang'o ma unique kuomi meno pogre kod jomi chung' godo yeki te momiyo in ema nyaka goni kura e Siaya County king'iyo kamera ne ter? Agendas maga mamokuongo and women empowerment ma ase explain chien kanyo. Kopogre gi mano vijana, an kijana aonge, an kijana adwa represent vijende wetena. Nikech yudo ni joma moko go ndalo mane gin vijana shida mane gikalo opogre gi shida ma vijande kale sana. Koro an kaka kijana aelewa gi mashida ma kijana masani kale moloyo ma moko machien ka. Koro adwa wacho niya vijande wetena iyudo ka Siaya wa onge tich, onge company kata chiel e Siaya mandiko vijande. To mani nitie kaka Dominion Farms no dhi molwar nikech bad leadership. Koro adwa wacho ni ka yudo position ni mondo adhi akel companies koriwre gi investors manyalo kelo companies Siaya mar mondo o employ vijande wa oyud tije mawuok e familia ma odhier matin be wamigi pesa magidhigo e TVET mondo at the end of the day kila ng'ato obed gi chiemo to kila ng'ato obed gi pesa. Wach mari mogik ne jok maneni ma ok Siaya County bet jodongo joma tindo jo Siaya County mangima mokete Lolwe TV kara ang'o minyalo nyisogi king'iyo kamera ne ter? Anyalo nyisogi ni mae en Emma Akinyi Ogola achung' women representative Siaya County to akwayo jo Siaya duto ni mondo omiya nafas ni adhi a represent gi nikech anyalo kendo pod an fresh blood anyalo tiyo tijno malong'o. To adwa wacho ne jo Siaya gimoro achiel ni position mar women rep ok en position mar retirees, en position monego bed ni ji tiye tich, ok jok mose retire biro to biro retire ka bet kanyo to onge gima gitimo. Adwa ni mondo gimiya nafas adhi alok ngimagi. Vijende wetena sawa osechopo kik wawe nafas mondo kal. Adhi representu, adhi kelonu tije, wadhi timo empowerment through social enterprise etc. Women mine wetena adwa wacho niya nyathi ma nyako emong'eyo gino mama madwaro kendo nyathi ma nyako ong'e rito familia to ong'e rito mama, ong'e rito baba, ong'e rito wetene duto. Miyauru nafas mondo adhi aritu. Ayot ani manyalo kelonu okap moting'o chiemo mayot moloyo joma moko ka. Miyauru nafas no adhi akelnu women fund kaka na wacho. Mond liete akwayo ni umiya nafas asewacho kacha ni adhi miyo pesa dwe ka dwe. To gi wuonena manitie adwa wacho ni umiya nafas adhi abed kaka nyaru aritu maber akelnu gigo ma ok chopne japiny. Gi kizungu adwa wacho ni in Siaya County I want to be the mother of the motherless, the daughter of the daughterless, and the sister of the sisterless.
I want to take care of everyone. Thank you. My goodness. Siaya County, I want to be the mother of motherless, daughter of daughterless, and a sister of sisterless. I want to take care of Siaya County. Apana nuoye kakiwache live Chenro Mar Kuku Mar Wach. Onge ng'ama ber to bende onge kaka wanyalo wache maber moloyo kaka nyadendi Emma Akinyi Ogola wache. Kara pod wantiere koda gi nyidende matindo manyalo bedo thuondi. Apimi mana kod nyadende moro nitiere manogo sigande e buk Nero man the river and the source manogo koda kagi Margaret Ogola nogoyo sigana mar nyako matin mane dala ne kata mana korgi niwuok e Siaya County. No trace sigande kano wuok piny kano dongo kano biro malo manogo kachiel gi chir to koda kagi manyo rieko mar buk. Sama noting'o rieko ne lwete nowacho ni koduogo godo pinygi nodhi duogo loko piny kadieri noloko piny. Kano chopo sa man dhano mondo mine ket koro ne dhano biro mondo mine nyuombe ne ng'iyo joge kuma nobiro koda gi dhok mathoth nikech ne nyar nyadhi nyako mane lara iluonga ni Haron Otieno. Bedo gotieno maber mana machopa giko mar chenro mari mar Kuku Mar Wach e Lolwe TV gini en mar orite. Good luck. Ng'amo ng'eyo samoro in mwantiere kodi kawuono iri emidhi bedo mheshimiwa mar Siaya County. Hayo maber e campaigns magi. Erokamano.